Kanokolwa. Machiegni gi Molem. Bwe School. Then but nilikulia sana sehemu za Migori. Ema adakie mang'eny but an ja Kanokolwa. Molem. In jakanok Molem kanya ng'eyo makero kendo ageno ni jo Molem te kawuono okete mana e Ramogi TV kaluwore ni wuodu kawuono nitiere Ramogi TV. Iwacho ni iluongi ni Julius Nyerere. Kamano. Nying mar Vina Boy ni to kare iwuok go kanye? Okay. Kata ang'o momiyo niwacho ni ipakri kaka Vina Boy? Okay, erokamano Joyce. Vina Boy ni jina la kiusanii, yani inamaanisha kichwani vina kama mchanga wa bahari. Yani cha kwanza mi ni mwanashairi. Mi ni mwanashairi ko nilipenda sana kukuza mashairi zangu, ndo manake niliamua kujiita namna kama Nwane tiende Vina Boy na kia kinyalo lere gi dho dholuo matin kaluwore ni kata an ok bende okalona kaluwore kod kaka ilere makare. Okay, Vina Boy, vina kuna ka idhi kar mashairi kacha wantie kod vina vya kati, vina vya mwisho. Mano koro kiwachako ng'iyo Kiswahili. Kiswahili. Koro nikech an ang'ama wiye opong' gi mashairi, emomiyo aluongora ni kichwani vina kama mchanga wa bahari. Koro emomiyo aluongora ni vina, yani ni ile yenye iko kwenye mishororo vya Kiswahili yani. Na Daniel. Nyakwara Mogejo, ageno ni iwinjo mano e yo makare, kata an ok anyal lero nigo makare, lakini awinjo, ageno ni iwinjo kaka Vina Boy ma bende wantiere godo kawuono olero e yo makare kaka nobiro kod nyingno mar Vina Boy ma bende koro opakore godo e sekta ni mar thum. Wende ma bende iwero Vina Boy wacho ni in ja Kano, Kano but Molem kacha. Wende miwero gi wanyalo keto gi kaka bongo kose gin were kaka mage? Wende mawero gi Joyce gin kaka bongo flavor. Ni kama za love songs. Lakini ni za Kiswahili. Ang'o ma iwacho ni gin bongo flavor? Ang'eyo ni ponono joluo moko nyalo penjore ni ata ang'o momiyo inego giwero Kiswahili? Jomoko wende Kiswahili nyalo kalo negi. Ang'o momiyo niwacho mani iwer wende mag bongo flavor gi ok idonje ohangla ni wantiere kod rumba, wantiere kod benga? Okay, aparo ni kane pod asomo e kar skunde ma Migori kocha cha, nahero Kiswahili are tin na. Koro Kiswahili ne e gima nasebedo kahero sana. Koro emomiyo ne mimi mwenyewe siwezi tunga nyimbo zangu. Kwenye utunzi siwezi na Kijaluo. Lakini kwenye utunzi mimi mwenyewe napendaga sana kufuzu kwenye Kiswahili. Matiende ni nyalo mana ndiko gi kata inyalo wero gi makare gi dholuo. To koro nyaka sani inyalo nyisowa ni kaka Vina Boy isewer kuom thuolo mar ponono higni adi kata ponono kuom ndalo adi to werni. En gino mane ifwenyo ni en talanta mari kose ponono nidhi kata kumoro kar tiegruok mar mondo mi ipuonjri wer e yo makare? Okay, wer nachako nilikuwa kwenye Kiswahili kidogo. Nilikuwa na iga nyimbo za wasanii wa Tanzania. Kama za Alikiba. Koro nadhi ang'iyogo. Nilikuwa mwigizaji wa nyimbo za wasanii tofauti. Koro kaka nabedo mwigizaji wa nyimbo za wasanii tofauti, koro nadhi ang'iyogo. Then ilipotimia 2018 ema koro nachako kwenye utunzi wa nyimbo zangu. Koro nachako ndiko ngomaga. Then natere studio but nadhi e school matin mar music mar Reach Out Media College. Kanyo be omedo tiega matin but en gima ahero e kit ngimana. Iwacho ni nihero igiza wende mag jomoko. Ahinya ahinya to ni igiza kata nitemo wero wende mag jothum mag moko. Tang'eyo ni ponono e kinde manidongo, wer mane minyalo wacho ni nomori ahinya, ingeknwa matin wawinj ane kaka duondi chalo? Okay, wer mane omora ahinya. Mane ponono wacho ni anto koro wer ni awinjo ka nitiere remba ambe we koro ateme kochopo 2018 an bende achake ndiko maga. Okay, wer mane omora ahinya en wer mar Rayvanny. Unaibiwa. Ngeke ane matin kata obedo ni en mar ng'ato kinyalo mana ngeke matin kaluwore ni isewacho ni nihero ahinya wero mag ji. Okay. Usidatwe na njonjo za mapenzi, vicheko bandia, usione kudeka kumbe ana pretendi. Maufundi toka Tanga na Zenji, vionjo mitego unashio ushike pochi umwage chenji. Anakuchanganya kiunoni shanga, marashi kama uko peponi, mtoto sauti kinanda. ya kumtoa chatu pangoni, ukishatafuna karanga utaki hata ende sokoni, unapochuna mafaranga unabaki na vumbi mfukoni. Ayie ni karadundi nitiere keyboard. An ok apar kanyalo dhumo Kiswahili kamano kata kawere e yo makare. Kata kamano nyaka sani in kaka Vina Boy intiere kod wende adi misegolo? Iwacho ni chakre higa mar 2018 nyaka sani wantiere higa mar 2022 ma higa ni bende chiegni mana rumo. Isegolo wende kaka adi kamae? Okay, wer masegolo, asegolo wende karibu, gin karibu wende 5. But adek natime project machielo e studio machielo iluongo ni G-Star Records. But kane wabedo supported gi Radio Sahara to ne nitie timbwili manodhi otimore, koro jogo nodhi oweyo tich kuondego. Koro ne abedo supported kendo sani ma kata project mabiro godo ni obedo supported gi Breezy and Child. Breezy and Child ema koro oseloso na wende, koro kariwo gi to gibedo wende 5. But so far wende man go e YouTube go gin mana 2 songs. Only that. But mi werona mokwongo ni mar ariyo no to mane ma bende inyalo ngekonwa matin ma bende iwacho ni isegolo kaluwore ni wende 2 kende ma wanyalo wacho ni nitiere e kari mar tudruok mano mar YouTube. Wer machielo no en mar audio. Kwa sababu bado sijakuwa na maandalizi kikamilifu ya kuondoa hiyo video. Kwa sababu kuhusiana na 1-2 ya video inahitaji maandalizi kamilifu. Kwa hii ni audio. En audio. Lakini kinyalo mana wero nwage matin mar mondo mi wawinjane kaka entie kaluwore ni mokwongo cha mi weri iluongo nang'o mantiere kod video nyaka sani? Machani iluongo ni Niambie. Niambie. Niambie no kata kapok iweronwa mar ariyo ni ang'o momiyo niwere nidwaro ni ng'ato omiyi ang'o to be e kinde ma igolo wende magi ang'o mamiyi mijing'o kata ang'o miparo e kinde ma indikogi kata obedo ni niwacho ni inyalo mana ndikogi e oswayo kende? Okay, gima miya mijing'o kuom wende ma Kiswahili, it is according to the more mamedo godo winjo godo wende. Ng'eni gimoro ibiro gi vibe. Emi winjo ko ng'eni sani kadwa golo wer mar dholuo nyaka bed ng'at mohero winjo wer mar Priscinda gini, awinjo wer tofauti tofauti mar dholuo. But an adwell ga Kiswahili more sana wasanii wa kule au wasanii wa nchini Kenya hivi kama Otile Brown. Koro ang'iyo mana Kiswahili no. Koro wasanii go ema medaga mijing'o sana kawinjo kaka gimbe gi vibe gi songs go. Imbe koro itemo golo magi minyalo vibe godo e yo makare. Wernwa wendi mar ariyo ma bende iwacho ni kata obedo ni en audio kinyalo mana weronwa a cappella matin kendo. Oh yeah, a cappella iko. Pendo limenichachia nisiondoki kwako, kwa sababu ya tabia na mwenendo zako, marashi ukanimwagia yote na manukato, mnofu kanipakulia minajilia kwako, ila penzi lako gundi limenikamata mata. Breezy and Child Pandit. Pendo limenichachia nisiondoki kwako, kwa sababu ya tabia na mwenendo zako, marashi ukanimwagia yote na manukato, mnofu kanipakulia minajilia kwako, ila penzi lako gundi limenikamata mata, wendo langu fundi kwako nimeshadata, chunga upepo kibatari usijikute gizani, peku peku kwa safari utajikuta jangwani, chunga upepo kibatari usijikute gizani, peku peku kwa safari utajikuta jangwani. Kwako kwako nishadata kwako, kwako kwako juu ya penzi lako hilo, kwako kwako nishadata kwako, kwako kwako juu ya penzi lako hilo. Ulishanipa kidogo nikaonja onja, tamu sana kama sali hata nalamba kucha, wenye kupea na miogo hata mamboga mboga, umeshawachinda mbali mpaka usiku kutwa, usijenipa kisogo nitakonda konda. Kisirani kelele na soko, baby twakoma koma. Chunga upepo kibatari, usijikute gizani. Peku peku kwa safari, utajikuta jangwani. Chunga upepo kibatari, usijikute gizani. Peku peku kwa safari, utajikuta jangwani. Kwako, kwako, Nishadata kwako, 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 juu ya penzi lako hilo. kwako, kwako, Nishadata kwako, kwako, kwako. juu ya penzi lako hilo. Chunga upepo kibatari, usijikute gizani. Peku peku kwa safari, utajikuta jangwani. Chunga upepo kibatari, usijikute gizani. Peku peku kwa safari, utajikuta jangwani. Kwako, kwako, Nishadata kwako, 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 juu ya penzi lako hilo. kwako, kwako. Nishadata kwako, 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 juu ya penzi lako hilo. oh, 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 oh. No, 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 no. Ah, breezy again. Iwacho kanyo ni breezy again. Ang'eno ang'e ka dunyo miel bende ing'e dunyo miel mar atari. Eh, dunyo miel. Kata kamano, e kinde ma bende ne ichako wera, to thothne po nono wang'eyo ni nitiere jomoko ma ng'ato kata nyalo mako badi mar mondo mi onyisi ni Vina Boy, sud machiegni kae mar mondo mi anyisi kaka sekta ni mar wer chalo. Bende nitiere jal manomako badi otemo konyi mar mondo mi ichop kuma ichope sani. Okay, okay, sama nachako to I was only nachako mana kenda. Kwa sababu na kichanya loparo kuna siku tulikuwa vijana wawili, lakini nilikuwa na kipon kuambia kwamba bwana, siku moja bwana tuelekee studioni, hata ujue hiyo studio ikoje. But ne keep on kagipuuza. Kuna wacha hapana, kuna siku mimi mwenyewe nitaenda. But nilienda studio nikarekodi nyimbo zangu hizo, alafu ndo nikaanza nayo tu. Lakini hakuna mtu mwenye huwa alinishika mkono, ilikuwa tu nadondosha tu kidogo kidogo hizo, alafu ndo naelekea nayo studioni. Aneno ka jomoko bende twak kodwa e Facebook kata kama wantiere live okinyi ma kawuono Vina Boy. Yeah. Jomoko wacho ni timo tich makare ahinya. Kata kamano to giywago Kiswahili ma bende iwacho matek kae ka bende wacho ni ma koro e Diamond Platinum marwa ma Kenya kae. Kata kamano Evelyn Akoth wacho ni yawa mana buoye. An nyaseme but nasomo buoye. Ka bende wacho ni donge Vina Boy donge wendege mit aduwa. Kasto bende wacho ni kasto koro owacho kanyo ni en bende nyise nowach kodwa dholuo. Ji dwa ni wach dholuo kaluwore ni giwacho e yo makare ni isenyisowa ni iwuok kanye Kano Buoye. Yeah, yeah. Apani pono ning'eyo kata Evelyn Akoth ni kata kamano Stacy Tasha bende wacho ni bed med timo tich maber. Meshak Obinju bende wacho ni osedonje chenro mit mar atari. Kata kamano ka wadhi mbele joneno magwa bende pod inyalo medo tudri kodwa, itwa kodwa e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha wantiere live iyudo Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Ka wadhi mbele kod twaka Vina Boy ponono nyaka sani iwacho ni nichako wer higa mar 2018 nyaka sani. Ponono gin challenges kata midhiero kaka mage ma ukale e sekta ni mar wer? Okay, nikech awinjo kama fans moko kanyo wacho ni mafans ywago Kiswahili, mafans dwaro ni wuo kodgi gi dholuo. Oh, okay, okay. So itabidi tu mondo awach dholuo no. Okay, changamoto ma osabet ng'eny. Changamoto ma osabet ng'eny, lakini itemo ibedo mvumilivu. Unajua hata ukiwa unapigwa na madhuruba unakuwa mvumilivu. Koro kata ka apaka goyi to ibedo ng'at ma jachir nikech ineno thum mar upcoming artist ok en mchezo. Ok en mchezo ma dang' iwach ni en ng'at mosedhi malo. Koro nitie changamoto mang'eny manosegoya but na keep on mondo mi a move. Yeah. To bende koro nyaka sani in kaka Vina Boy, wer kende e gino mitimo ma kichiew gokinyi ting'eyo ni idhi e studio kacha mar mondo mi iwer, kose nitiere tich moro ma ponono itimo nyabathe makelo ni yuto mari ma pile ka pile. Sani wang'eyo ni ngima tek, mogo beche oidho, nyaka ji many. In to yori mar yuto en mana werni kende, kose nitie gimachielo mitimo? Joyce, wer ok e yora kende mar yuto, but antie kod tich matimo mane asomo ma en mechanism, but ofall under motorcycles, not motor vehicles. Koro an fundi mar pikipiki, mano e tich masomo ma adhi godo nyime, but music bende amiyo part mare koromo time ne. Yeah. Kiwacho ni music imiyo part mane, koro mano ipogo sani e yo machalo nade mar mondo mi sama wer obiro ni kacha idhi iwer, to ponono ng'ato kokeloni kata piko ne mokethore to bende ilosone ma ok iketho kumoro amora? Okay, mostly music time, kama saa zingine kaka adhiga e studio to aketo ga gimoro Saturday kamae kod Sunday, but mostly from Monday to Friday I maintain my job. Yeah. To bende koro nyaka sani ponono intiere kod wer moro ma igolo kata wer moro ma fans magi ma fans magi, ang'eyo ma fans magi thoth, ponono nitiere wer moro ma nitiere jikon mitedo ma fans nyalo bedo kod geno ni biro golo machiegni? Ya, ngoma nitie ma kik giluor nikech ngoma nitie ma Breezy tede jikonde kanyo. Koro wanyalo bedo kod geno ni obiro wuok karang'o? Onyalo wuok anytime from next week. Yeah. Ma koro next week ma fans obed abeda ready, gibed abeda giikre kacha gigeni Vina Boy biro golo gimoro maliet. And then kotimre December nitakuwa naangusha video nyingine. Abiro lwaro video machielo mar song moro. Ang'eyo ni ng'ato ka ng'ato ponono nitiere kod lek mare. In kaka Breezy, higni 5 kata higni 10 kowuok sani, inenori kanye? To bende nitiere jathum moro amora ma ponono igombo mar mondo mi igol godo kolabo? Okay, all these many years has been passed, but mano kwano ma every artist, upcoming artist gombo ga ni nyaka orom gi jathum moro mosebet mondo mi otim godo kolabo. Koro jathum ma asebedo ka gombo mondo atim godo kolabo, naweza sema ni Otile Brown, lakini time mare mapodi, but ang'e ni kuna siku nitafika huko. Kiwacho ni time mari ema podi, ang'o momiyo iwacho ni time mari mara podi? Temo ok rach, iwacho ni afadhali natemo to tama anyalo temo kendo nya okang' machielo. Joyce, ing'e ni gigi dhiga gi time nikech Otile Brown is a brand. Otile Brown is a brand. Koro ing'e ni mondo mi akwong alos brand na mondo eka mondo achop kama onyalo bede no. Ya, mano emomiyo aleri kamano no. Ng'ato ponono dwaro neni kata ng'ato ponono dwaro yudo wendegi, iwer kuonde kaka mage, kose in igolo mana wer tikete YouTube kacha? Bende nitiere kuonde minyalo luongie mar mondo mi iwer? Okay, kuonde ma adhiyega, kaka artist maduong' kobiro from Nairobi to wa meet Dubai Complex. Dubai Complex kanye ma kama X-ray alikuja, tulikuwa pale. Tulikuwa pale. Ko artist mowuok Nairobi ka nyaka wabed godo kocha. But songs na bende nie YouTube. Inyalo nyisowa YouTube page mari kata kuondegi mag tudruok minyalo yudie, obed mano YouTube, Facebook, Twitter, tinde wantiere nyaka gi TikTok. Kuonde minyalo yudie, iyudi nade ne ng'ato ponono ne ni sani to odwa luongo Vina Boy nowerne kata ponono odwa winjo wende magi? Okay, kama yudora ma pod ayudora is only YouTube. YouTube ema yudora at unaandika tu Vina Boy utanipata pale. Vina, unaacha nafasi, unaandika boy, yani VINA, unaacha nafasi boy. Wa make sure wame subscribe kwenye channel. Nadhania hivyo. Erokamano ahinya. Ang watiek ang iwernwa wendi achiel mantiere kod video cha ka watieko. Nyakora Muge Jwangi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jathum mano Vina Boy ma bende wero wendego mag bongo. Ang wayiene mar mondo mi ower wende achiel mogik ka bende wachopo godo e giko mar chenro. Kata kamano chenro pod iye lach. Tok mae to wabro donjo e chenro mar mbaka oromo kik dhi mabor. Inyalo mana weronwa wer ma wendi mokwongo cha. Oh, mar video cha. Yes. Okay, mar video cha antie go abiro miyou. Ma ok aketho time. No, no, no. No, no, no. It's Ojina on the beat. Hata Mungu baby.